mane ochwal Kennedy Ondiek winjo kanyo ka Robert Jeffnose loso to pogruok ne donjo kama chal nade. Yena educate my brother Robert. Okay, educate. I do educate very humbly. Sama educate jo Kenya mama. And as I serve a county assembly, Mahi has not served. Can I serve a county assembly can member of majority leader, majority party. My majority leader was there. Budget chair there, finance committee chair nitiere. Obviously, in any ruling party, budget chair must come from the ruling coalition. My budget chair can never come from opposition, from minority, never. Finance committee chair must come from the ruling coalition. Majority leader must come. The three important, and the majority whip, 4 important positions. In opposition. Manisonia. Another thing machaka educate and the process mar bill making and the executive proposed the bill, then it parliament through the right office. The either budget chairman of finance committee tere or majority leader tere or the budget committee chair tere. Kopone finance committee chair onge. Ka finance committee chair nitie kaka wangi kuria, he does his job. Kane committee mar parliament ma deal with the finance bill odioromo in Naivasha nitie ngat ma must be briefed first as to the report magi the table in parliament. Onge kaka president can be shocked na report osebedo tabled in parliament. So it is not wrong mondo mi committee no to the president to update him, and some president better updated in a formal meeting miluongo ni a parliamentary group meeting mariwo the leadership, related ministry, to give them members of parliament, ma form the Senate and also form the National Assembly. Mano my brother shun onegunge maler kabisa. Kada chieng modonje parliament, kada chieng mo an kode parliament, wabro ng'eyo chieng moneno ka ene ODM ta ane UDA to wabro rome state house. Gin ginyalo manyo kiosk kamo girome, nikech gin gionge gi state house. Ingeno opposition onge state house. And the being because an opposition leader or kwange position mare donge ka koro gionge gi kama girome ne giromo me parliament. It's not wrong. Nikech gin ginyaromo anywhere. But onge ka Kenya expect president ka dhiromo gi the parliamentary group mare odhi orom kod gi kare koso odhi orom kod gi kure. The state house is the residence ma the president. Koro the wabunge state house is not wrong. Mane momiyo kara wabunge wa mano dhi state house romo gi president ne bedo vilified for nothing. Nikech mane kama president odaki according to jo Kenya. President wako yud ko inyore kamoro ma ok state house to obro penj ni kuro no dhi omiango. So finance bill masani okelni wadwa nitiere gik mang'eny mane president and the government propose. Sama ng'ato keto proposal okonyiso ni proposal no ene manyako dioti. Anayalo ka kenda chaka nuoyo ni maka wa proposals ne gin gigo ekomi milieko. Koro gimolieki emomiyo wan gi gimiluongo ni parliament emomiyo asebedo ka blame wabunge wa finance bill ma 2023-2024 na penjo ginia ne utima ng'e bunge. Bunge kacha nitie gik moko adek mitime en negotiation, tiende ni lomba itemo go lomba ni awa koponi ma en kama ok watime uru kama then ichaki ma idiero ng'ato iluongo ni lobbying. Iwinjo diere ni please owadwa tiende en hot mitime lobbying mano diero ng'ato, then en lot mitime winjruok negotiations gin agreements. Koro ka wabunge wa ging'eni gionge numbers gitin, iwinjo wabunge magazi miyo tin to gionge numbers, koro kunyal kedo nugo firimbi nuringu wuok e parliament. Gimunyalo timo en madhi mbele sani kendo adwa wacho no piyo wandaye sani okasewinjora kode gik mang'eny, but gimopiyo wandaye timo sani nyiso leadership. Okawo wabunge ka oketo piny kata ka oparo ni Sudi nyalo wuoyo mara to luongo Sudi to bedo go piny okoni bwana Sudi, hapa kwa mafuta ya kupika ni mbaya. Hii ni mbaya. Sudi be yie ni mbaya. To giwinjore gidok wacho fine, mano wagolo oko. Mano miluongo ni lobbying, mano miluongo ni negotiation. Koro kwa dhi e parliament chieng midhi go kura. Okay, expect war. Moko mababu owino gine lando ni it will be war. You can't have war against ng'ama nigi numbers moyingi. So the only thing dolriti